Jodak ma Homa Bay kod Kisumu noriwre gi jokenya mamoko e luwo tuk Harambee Stars gi Madagascar. Jodak ma Homa Bay ne oluwo tukego e dho nam ma Apaya ka Kisumu oluwo tukego e roundabout ma Kisumu Boys kuonde mane oketnegi e tipo. Jodak omor kod tipo mane oketnegi magiwacho ni omorogi kendo miyogi thuolo mar luwo opirano kama joma ne nene e alap ma Kasarani. Gikwayo tend kaunti no omed ketonegi tipogo mar luwo tuke mamoko mag Harambee Stars. Wanene kolokore sana. Iyudo ka vijende, wa mama, wa baba omor sana kendo gibet ma comfortly. Wanyalo watch ball kama nok wapar ni wanyalo watch ball. Yuoro ka. Dano yuoro ka. Keto nwa Homa Bay obed town. Gima dwa wacho mopogore gi mano. Niko na furaha nyingi kwa siku ya leo kwa maana gavana wetu Gladys Atieno Nyawasuna Wanga ametuandalia mechi kuu ya Kenya kati ya Kenya na Madagascar. Tuko na furaha sana kama wakaaji wa Homa Bay County, tuko na furaha sana. Utapata watu wengi wamekuja, wamehudhuria mchezo ya leo kabisa. Juu alichoahidi ya kuwa siku ya leo tutakuja huku tukue tukiwatch mechi kati ya Kenya na Madagascar.